Oi morenya kwa Ramogi jwanka thuol ni marwa kechenro mar Duol odhiambo kawuono ka tarik 5 dwe no mar ang'wen higa 2022 saa en achiel mar odhiambo. Magi thund weche. Mimi na Honorable Junet together with the 5th President of the Republic of Kenya, hiyo siku kifo ile tu visit na Mwenyezi Mungu alitusaidia. Moko kuom jod bura mag ODM kawuono chope nyimo kwach kichiwo neno ewi monj mar ndek Raila Odinga. I think from now on, let us not talk about the obvious. We do not intend to be third-ranked party after the next election. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka koro lieko ni en geno mare maduong' sani en lemo mar jalup jatend piny Kenya. Yok chope endara ma yie dango kwa dhigo petrol. Koro wakwayo jo Shell, wakwayo jo Total, weg dealers ma yudo mafuta gi consider wa. Oganda Luo bende koro golo ywak kaluwore gi nok mar mauta ma okwako piny Kenya. Machiegni nyakora Ramogi jwang' nyinga Lydia Okeyo ka jaloko marwa en Chris Ogembo be thuolo matudi kodwa kokalo kuom laiwa mar otimachuok manari 300. Jatenda migao mararita Fred Matiang'i koro golo ler ni monj manyocha tim mandeka nende kalapapla manyocha jatend ODM Raila Odinga idho nyocha rikocha chan motelo. Matiang'i oloso kuchiwo ler ewi nonro madhi nyime wi monjno ka obila mago kwach kich bende ne oda dho jakom ODM John Mbadi, jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kod jaod bura ma Suna East Junet Mohamed ewi neno magin go e wach kata neno magin go e wach monjno kaka George Bati kololeronwa. Tich abich mokalo kar romo mane Raila Odinga chano twake gi jopiny nolokore kar midhiero manomiyo to nyaka ndege manoidho gi kidi. Kaluwore kod monjno obila mago kwach kich ne ogwelo jood bura mane oteno Raila Odinga e kinde ik mar jaduong' Jackson Kibor e gwenge mag Itene County ma Uasin Gishu mondo giyang malong'o gima ne otimore. Jood bura go koting'o jakom mar ODM John Mbadi, Junet Mohamed, Babu Owino kod Senator Ledama Olekina omedo seyo monjno ka gikwayo mondo jotelo were gi siasa mag tulo ka bende gikwayo piny owacho mondo kaw ndamo mar chik ne joma ne ochano monjno. We have shared with the police what we know. We gave them a statement of almost 10 pages. What happened that day, when we arrived there, what happened, how we were almost being killed there. We have shared with them, and we hope they will take necessary action, because this is a very serious matter. This is an isolated matter that is different from any other matter that happened before. This isolated incident should not make our supporters behave differently. Continue behaving civil, continue conducting yourselves with decorum. We have a country to protect. Tuliona kifo na tuliona sura ya kifo, na sura ya kifo ni kifo iko na sura mbaya sana. Hawezi, hakuna mtu yote anaweza tamani kuona hiyo sura ya kifo. So we really just want to call for civility, respect. Let us carry ourselves with decorum. Let us ensure that we conclude this period of the campaign period without all these shenanigans. To enyim od bura mamalo, jatend migao mararita Fred Matiang'i owacho ni kaluwore koda neno awiye magisechoko nitie ranyisi ni monj manotim ne Raila Odinga ne ochan koyango ni piny owacho biro luwo ling'any duto mag chike mar chiwo kum ne jok manochano timno. What happened in Uasin Gishu last week is unfortunate, regrettable, and quite frankly, from a security point of view, annoying and unnecessary. Investigations started immediately. It happened. It is emerging from the evidence that we have collected, and the evidence that was collected on that night, that was actually a premeditated act. It was planned, because the suspects who were arrested with hoards of thousands of shillings broken down in 50 shilling notes, and they have taken statements. E kindeno wakeini masiro lwedo gai mar ODM Raila Odinga ne obago ng'anyo bomani ma Nairobi mar kwedo monjno ka gidwaro mondo chik oti joma ne ochano tim mokwongno. And what we want to encourage our members of parliament, members of senate, because those are our leaders, that they should not be part of the people who are organizing young people out there to be the ones that are throwing stones. What happened to Baba was very, very frightening. It was also very, very sad for this country and also dangerous.
Kanyaka sani ji 17 osemaki kotenore koda monj manotimne Raila Odinga e Tene County ma Uasin Gishu. Migepe mag piny owacho ma ochung'ne kwe pod dhi nyime gi choko gigo manyalo konyogi e kolo adiera kotenore koda gino mane nyalo kelo monjno. Kamachielo kendo nyakora moga jonja jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka gido wach madwaro ni miye thuolo mar bedo jalup jatend piny Kenya. Kalonzo ma en achiel kuom jodito mane riwruog Azimio la Umoja no loso kawuono ka olieko ni geno mare ni e komno. Jafwambo marwa Simfros Okinda miyowa ler e wi twak mar Kalonzo kano oyango duol ma ochung'ne ji mani kod ng'ol e duond bura mar Wiper. Kalonzo owacho ni Wiper ok bibedo duond bura matin e loch mar sirikal manyien. Ka osingo ni gibiro timo duto manyalore mondo giyud komno. We do not intend to be third ranked party after the next elections. We want to be top and we are going to fight like never before. Bende Kalonzo ne omedo wacho ni welo mag duond bura no wang'ni ok bibedo mayot ka bende onge jalno mabiro yudo kom nyalodia. Majority of Kenyan ladies actually end up benefiting because they don't want to contest for elective post. This time, as a party, we are actually saying, if you want to be nominated, you have to earn it. Yes. You just don't sit there and reap from the sweat of others. Kalonzo ne loso e apis mar duond burano kama ne giyange bade mar jogo modak kod ng'ol mopogore mabiro laro kombe kod otiko mar Wiper. Ka owacho ni sa osechopo mar kelo lokruok mar ochumi e pachoka kendo onge ng'ama owinjore odong' chien. And we are going to make sure that in the next government, persons with disability will get a higher positioning in this country. There must be inclusivity. Dominic Keter, ma en jakom mar duol ma ochuogi gi Wiper, ne ng'iyo ratiro jogo manigi ng'ol, opuoyo tend Kalonzo. Ka oduoko ne erokamano kuom nyondo ji duto e telo mar. As for Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, I can honestly say I have seen a great liberator, a politician, and a fighter for myself. Jatend duond bura mar Wiper Democratic Movement, Kalonzo Musyoka, onyono kar tiende ni obiro dwaro lemo mar bedo kaka jalup jatend piny e yiero mabiro. Mano gino manyalo biro kelo bagni e riwruogno ero mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mabende koro sani nitiere kod jodito mathoth. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakona moga jatend migao mar arita kwe Fred Matiang'i ogolo siem ne apisas mag arita kwe ok bi ne jasiasa mora mora machwalo tule kinde ni masiasa dhi nyime pachuka. Matiang'i okoni kamiti mar od bura ma ochung'ne arita ni obila obeda kicha maneno ni okedi gi josiasa manigi tim machiwo asoya ne jogo ombulu, jogo matiyo marach gi jogo ombulu e kelo koko. Olero ni ikruok mar bad migao mar arita sani osebedo motegno kendo jochiw arita menyo gwenge duto mathurka maneno ni yiero matariko chiko dwe mar 8 higani otim e yo mar kwe kod ratiro. We have more resources than we had in 2017. We have more personnel than we had. Our police population ratios have significantly reduced. We are prepared, we are sufficiently resourced to support the conduct of the general elections. However, I must hasten to add that the conduct of elections is not our responsibility, it's the responsibility of the IBC. We will support the IBC to ensure that they conduct the elections. Where we'll be called upon to provide services, we will provide services. The greatest danger and challenge we face as a country during this electoral cycle, more than ever before, is the phenomenon of voter bribery and renting of crowds. And if it doesn't stop as you move along towards the elections, because every group will be mobilizing and every group will be renting their own motorcycles and their own border people, the clashes will intensify. So it's upon us as leaders to decide how we are going to conduct ourselves. Nyakona mugenda kapar kodario banga sa chiel mamidhiambo chenro en duol kendo wantiero kang mokwongo kama bendo amiye mechego manyien mago mo tuche pachoka to koda pinje maoko. Erokamano kuom ote maria bendi ore studio ka kang'iyo mana matina buko kogno nyundo nyuogo mano mar Mapera daraja zone Migori County nyisa kacha ni Ramogi TV to pod pek Migori kono kendo ginene yo makare. Rami bende wacho kanyo Ramogi TV choponegi e yo makare. Dano diero kantiere minyanya school iwacho ni diher
ler mar nyiso Kalonzo Musyoka ni obi mos gi wach mar dwaro namba 2. Mano mana pachi kato Pastor Omondi Otibe mar gemo nyinyore bende wacho ni Ramogi TV chopo negi maler ka gin gi jaode mano nyaseme. Wakao yo matinya kuramuga jwang med tudri kodwa namba mar otima chok menari adeka uchiela nono. Waduogo bang' yo nikete mana kae Ramogi TV. Timo orako kinde ka kinde nyalo duoko piny gamo tuoche mag nyarogno. Bende onyalo duoko piny adundo mag wecho matek kendo konyo adundo mondo oti makare. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Machiegni kendo nyakura moga jwang chenro en duol wantiere okang' mokwongo kama wamedo miye wechego manyien. Jachung' Ali Hassan Mwakulonda emadhi fwadho bandera mar duond bura mar ODM elaro kom mar kar chung' od bura ma Msambwe ni e kaunti ma Kwale. Mwakulonda ne obedo jaloch e welo mag ODM manyo bagi Kwale kono bang' yudo mbula 1,155 kendo yombo Sheikh Mahmud Abdurrahman manoyudo ombulu 967. Shalata Kinyo Nyango ne bedo e thuolo mar adek jachung' moko mama na oseyudo tiko mar ODM nyalodi e kaunti ma Kwale oriwo koda ka Hamadi Boga madhilaro kom governor, Isa Boy malaro kom mar senator, Fatuma Masito malaro kom mar women rep, Zuleika Hassan malaro kom mar kar chung' od bura ma Kinago kod Hassan Mwanyoha malaro kom kar chung' od bura ma Matuga. 967. Ali Hassan Mwakulonda 1,100. I present this certificate of elected ODM candidate for member of the National Assembly to Ali Hassan Mwakulonda. Kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kupata ushindi huu. Vile vile ni shukuru wana ODM wa Msambweni constituency kwa kunichagua kupeperusha bendera ya ODM Msambweni constituency. Kama tujuavyo, Msambweni constituency ni bedroom ya baba, lakini juzi ni kama iliingiliwa na Mwakulonda anaahidi kurudisha Msambweni constituency kama bedroom ya baba ifikapo mwezi wa 8 tarehe 9. Wadhi nyake kaunti ma Homa Bay kama jopure kaunti ma Homa Bay ywak kaluwore gi kute ma kungu ma omonjo puothe kendo ketho cham manyaka sani puothe maromo eka 5,000 kungu oseketho thuolo ma jumbe 2 kende. Kaka jafwambo moro ma kaunti no Ali Abich koro leronwa jopur dwane piny owacho manyore ma inyalo thirgo kutego masani medo kelo midhiero ne jopur gwengego. E gweng' ma Kobala rachunyo South Sub County waradogi Mama Salina oko dayo mayuto mare otenore kor kapur kasani en achiel kuom jopur county ma Homa Bay mani koda chiedh nade kaluwore gi wach kudni mar kungu ma omonjo puothe kendo lweko cham e ige kuom thuolo maderom jumbe 2 kudni no osemonjo puothe e sub county saboro ma Homa Bay kendo gichamo oduma kaachiel kod bele puothe kalum bende ok giwe kasani koro chuno jopur mane chako chenro madoyo chambgi mondo kom kendo manyien. Kudni osetieko wate. Onge gima wabiro chamo kata gima wabiro kayo. Kech kayo wa. Puodho rumo dong' nono. Kuyie to sirkal okonyo. Mantiere gi miwa
watiyo wakonyrego. Nyithindo be wan go to puodho rumo. Onge kaka dang wakonyre to ng'abiro chako miyowa kendo chamo rumo odong' lo oganda modong' kende. Kidok e puodho machielo odong' lo oganda modong'. Koro gima dang' abiro kayo onge. En midhiero masani koro olokoyo kuom jopur ka gin kod luoro ni poni piny owacho kokalo e migawo mar pur ok oresogi mapiyo to kech maliyo ka dhano ochomogi gi ng'ong'o. Koro bando gichamo to gichamo chunye, ging'inore nyaka e tiende, to gin kudni mar otenge to igi ratong'. Koro atemo nanego to tama, ambe tuo biro maka mar kudni. Director ma ochung' chenro mag pur e piny owacho ma Homa Bay Charles Nyayiera oyango ni nyaka sani puothe madirome ka 5,000 kudni mar kungu oseywe cham te igi kendo sani koro gidhi nyime gichiwo yedhe mar gayo kutego ne jopur. Gi kawuono jopur oseripotnwa eka 5,000 ma kungu osedonjore godo. Kode ne watude gi ofis migawo mar pur ma Nairobi, e ofis kuongo ni Plant Protection Service, ma ne gimiyowa yath moromo lita 500. Lita 500 ni oromo goyo puothe eka 4,000. Gimiyowa bende sprayers mwanyalo kuyo godo yath. Okoni kutego pod medo landore gwenge mamoko ka okoni gitiyo machiegni gi migawo mar pur e piny owacho mamalo mar manyo yore go eko minyalo tiego chutho wach kudni go. Wasewuoyo kendo gi migawo mar pur ma Nairobi, ofis mar Plant Protection Service, mondo medwa yath mamoko nikech waneno kaka gine dhene gi chieng' marienyni pur biro dware mondo wamed yath mondo jopur kaka nyalo konyore. Koro gikorwa wawacho ni ofisas wani mondo gitim nonro mondo gidhi mbele ka gima report puothe mamoko mobedo affected. To wawuoyo bende gi jopur ni kineno kudni, kineno kungu e puothi, the office machiegni kodi mar pur mar agriculture mondo igo report. Donjo mar kudni mar kungu masani koro monjo puothe kaunti ma Homa Bay ka miyo jopur kibaje ni samoro keyo mayiga ni kidek bedo kod ng'ikruok. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wagawa ni piny owacho dhieno gima time wach mar kungu makoro tieko cham e gwengego ma Homa Bay. Nyakwar mogaduongo nya e kaunti ma Nairobi ka kama pinje manie kanyakla mar pinje mayudo ber mag nembe no biro kanyakla mar lalruok e bwo riwruok gi motisi ni Great Lake Summit. Jotelo mag ute bura mag pinje 12 noromo kendo lalore wi weche mag dongruok, ohala kod wechego mag arita. Walter Nyambaga no yuore romono mano yawa yanga jatend migawo mar arita kwe Fred Matiang'i. Elo jatend piny Uhuru Kenyatta, jatend arita kwe Laktar Fred Matiang'i motelo e romo mar 12 makelo kanyakla pinje mayudo resruok mag nembe the Great Lake Region. Matiang'i kod jambete Kakobo Nyango mar piny libamba ma Uganda ne otelo ne Sudan ma milambo, Tanzania, DRC Congo, Zambia, Mozambique, Angola, Burundi, Rwanda kod pinje mamoko kama ino margi en dayo yore mag arita kod ohala. With escalations in commodity prices in the region and around the globe and severe constraints on supply chains, the challenges we face are ever greater. Romono ne en mano mar somo paro koa kuom jo od bura kod spika mag pinje e yore mag rakruok kod ohinga maginagenga mag nyayo ohala kod onge mar tich ne joma tindo. Peace and security are key to stability and development. Hence, parliaments have a role to play in resolving conflicts that hamper their attainment. As recently observed by the United Nations Economic Commission for Africa, the continent must look for innovative alternatives in the face of limited resources to consolidate a market that could generate around 5.6 million jobs. Jakom mar riwruok mar jo od bura mag pinje 12 men spika mar Senate Mathurka Kenneth Lusaka notiyo kod thuolono mar sondo pinje manie kanyakla mar Great Lakes Assembly e nyayo kwe kendo keto Kenya e nyong'ong'e kinde makoro yiero kayo. We are looking forward to a peaceful election and want to appeal to all the political players to ensure that we have peace during elections. Free, fair, and transparent elections are critical to building credible and representative parliaments.
biro kanyakla mar pinje ma nembe reso koro keto maino e kedo kod midhusi mar coronavirus. Our Kenyan parliament, for example, since the onset of the COVID-19 pandemic, has been at the forefront of spearheading our national efforts to insulate our people from the adverse effects of this disease. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Serena, Nairobi. Kamachielo kendo chenro mag lupo kwa medho weche dho wedhe nam lolwe kaluwore kod nok mar mauta. Jolupo ma usenge yuago nok mar mauta ka koro ginyalo wuotho nyaka bombe ma Tanzania kod Uganda kama nyocha gimodhe mauta nyaka nyocha nok mar mauta chakre e Kenya ka. An fundi mar engine mayeka sani ok wawinj maber ahinya nikech tich motiyo koro dok piny nikech wach mafuta petrol ok oyudre machiegni, en gima ihawo mabor kilomita modhawo to kuro be kidhi yude tek. Gima nyalo kwayo ka jopiny kama dhi nam en mani mondo government sirikal omi nyamawaro mafuta pesgi mondo mafuta oluorre Kenya te mondo jodhi nam. Ae bich ma uhanya to wan gi shida mosebedo ma fuel oromo bed sirikal nono ni dealers ma uso fuel gimi jo namwa fuel ok wanyal tingo yedhi kwa dhigo e petrol station kaka jo mtokni dhi kod mtokni kaka ja piko dhi kod apiko wan yedhi waweti nam to watingo kubli motmanad e mwadhi go to imiwa fuel moromo mondo jo wadhi go nam ko ka kwadhi nam to be okelo midhiero jo waonge pesa to namno to bende sirikal yudo osuru namno be pidho jowa namni mochulo nyaka school fees emomiyo ka jo fuel kata ka fuel tin to gipogwa kara maromne kod kaka ng'ato tiyo gi fuel amane kwayo mara nengo bendo medi sani kuonde moko kidhie station dido ka fuel uso ni siling 220 e lita achiel mondo migo bende kube bende ok mi wan yie ok chope e ndara ma yie dango kwa dhigo e petrol koro wakwayo jo sel wakwayo jo total weg dealers ma yudo mafuta gi consider wa ni wan nyaka wadhi mana gi kube yie ok dang wadhi go kuro mondo giyie gikonyo gi fuel mondo wayud kaka jolupo dhi nam mondo wayud kaka wakonyo nikech ka ok wadhi nam onge konyruok. Nyakora mugenda ka prore kod auchiel bang' sa achiel mar odhiambo chenro en duol okang' mokwongo kama wakeyo ni wechego manyien. Erokamano kuom ote mag misore studio ka kang'iyo mana matin malaki kawuok Kisumu wacho neno maler ka intiere gi yawuoti Bill, Glenn Brayo kod Fidel. Polo Rimba ntiere Kamanga iwacho kanyo ni mbini kete mana ka Ramogi TV ka Emmanuel Banda bende wuok dala mar Ombwede en bendo kete mana ka Vanono Nyango wacho ni intiere ka Ramogi TV ka Olicho bende nyisa kanyo ni entiere Nairobi kete mana ka en bende kanyakla gi Elda George Oduogi. Nyakora Mogi bang' ma wabiro kod chenro mar duol mano ma ang' neta kanyo gi jafwambo Charles Odhiambo ka bende kang'iyo bathe kocha wendo ne osebedo tayari oseikore yo makare mano moluor Dalmas Otieno ma bende en jaod bura machon Marogo kete mana ka Ramogi TV nikech pod wantiere kod mathoth. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa ya picha. Music and so much more. Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone Citizen Digital en reporter mar jopiny seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda amako tipo kendo akete mbui kaeto arito ok en kayiem ka oyier report mara abiro yudo siling 1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch, bede kind joma kuongo lande.
Download the Citizen Digital app mondo iketi sigana mindiko e wananchi reporting kawuono. Citizen Digital app en namba chiel e keyo weche manyien. Machiegni kendo nyakora moga jankoro to wang'iyane mago matuch e pau tuke. Riwruok mar Kenya Catchball Federation dhi nyime kod bago tuke e counties mapacho ka kama en achiel kuom yore mag walo jotugo ma ibiro luongi e tim Kenya. E ka tiegruok mar Iregi TTC e county ma Kakamega, tim mar Pentagon no bedo joloch bang' loyo tim Kakamega sets 3-2. Tim mawuok e county ma Migori mong'ere kaka Diaspora no tieke thuolo mar 3 e kidieny mar Wakeini. Kakamega no bedo joloch bang' loyo tim mawuok e county ma Nairobi, Babadogo Pink Lady sets 2-1. Umoja tena no mako thuolo mar 3 bang' goyo Uganda Eaglets sets 3-1. Bang' tiko tuke gi tim Kenya biro dhi e piny mar Uganda dwe mar 5 ka gigeto ikruok ne dhi e tuke mag Europe Continental e boma ma Bucharest, Romania. Nyakora mogayo kamano kuom kete mana ka Ramogi TV nyaka sechegi ma e giko mar okang' mokwongo mar chenro mar Duol. To kaka nanyisi kacha ni wantiere gi chenro machielo mano bende dita kanyo gi jafwambo Charles Odhiambo oseikore yo makare ka entiere gi wendone mano moluor Dalmaso Tie no ma bende ne en jatend kata jatend migao kato bende ne en ja od bura marongo machon. Kete mana ka Ramogi TV nikech gisebago twak makamane yo makare. Erokamano ino bendi seketo ka kendi seronwa ichwalonwa ote magi Hilka Kondego iwacho ni Ramogi ler kendi yego. Steve Nyakwaragai ni tiere boma Mombasa ka benane da kantire dede neno wa malera ahinya. Dr. Kania Hero bende wacho ni TV Ramogi ler ahinya ka bende Kale bende ni Kisumu ka gin gi Jose mano maro yugi. Sero kamano kuom kete mana ka Ramogi TV yena lore mana gi ka nikech Duol osemoki kendo sema na chako liel bathe kocha. Kete mana ka Ramogi TV nyinga Lydia Okeyo kaja loko marwa en Chris Ogembo. Chendo ma Duol biro bang'wa.